Atamalo medo fuel levy or that percentage to 16% en gima bomiyo gik moko obed gi bei mamalo nikech fuel itiyogo kuonde te, e transport, itiyo kode e manufacturing, itiyo kode production. Koro gima botimre ka ni gik moko bechgi boidho malo, chiemo boidho malo, transport boidho malo, gik moro amora ma kama fuel donje nyaka bei ibomedi. Mano reality ma nyaka wang'e as citizen. Nikech mano e gima oganda penjore. Medruok ne tiende nang'o? En mana ni mwandu mage? Nikech iwacho ni mafuta ni kende ka omedore, onyiso ni obiro ga gik mathoth ahinya, mago moting'o nyaka chenro mag wuoth. Pono wadhi yudo kata ng'ur kawuok kuom jogo ma mane sekta no mag riembo nyamburko mopogore opogore, sekta mar matatu, ponono gi mwandu mamoko. Inyalo mana konye kanyo kendo.